nitie wach moro kendo ka mana e kuom budget ni nikech kidwogi king'iyo budget gi mar 61 billion, what are the core election items? Nikech if your main business and election management, then the larger percentage mar gik mitimo onego bedni is on the core business ma en election. Koro idwogi ng'iyo ka gik moko mang'eny ema nitie budget ni moloyo the main business ma en election, ensuring ni election process ni has been done in a proper way. Correct. To as to kendo nitie issue mar procurement. Kinde ka kinde waseneno ma kata seche ma wasomo list ni wacho ni nitie jok ma gik moko wuok procurement processes. Nikech seche ma wacho ni ballot papers ero ni print gi 10,000 oti gi 1,000. Are you securing it from the cheapest or the quality kakitimo tendering nikech wan gi procurement procedures kinde ka kinde ji ringe doho kata ka podi yiero podi a few months to election tido ka ng'ato wacho ni procurement mar election system manitie ni was not done in a proper manner. Procurement mar ng'at ma print ballot papers, election mane ma election petition, presidential election petition mane 2017 no 20 before that the first presidential election petition mane one go 20 nitie penjruok moro ni ballot papers gi obedo printed kanya system ni minyiso ni yauru server ni server based kia kune was it a system that cannot be hosted here to kata kuma ne wadhi hostecha was it the cheapest was it the best quality but at the best price you would give Kenyans gima jogi nyaka realize ni seche magitiyo tijgi they're not doing that procurement process for themselves. Taxpayers' monies go into it. Seche ma jo Kenya ikado usuru to chulo gigi unogo beni ja Kenya bedo gi yie moro ni jok ma wamiyo tijni gidhi manyo the best system at the best price. So it is open mingeni kata in ja Kenya in gi kambi nikech jo Kenya okuni jo Kenya okusomo. Jo Kenya osomo, they have qualifications. Jo Kenya nigi kembe gi run elections in other areas. Waseneno kata professional elections kinde ka kinde waneno kitimo ng'eny gi duogo ira IEBC to kuma onge IEBC wano ka nitie jok mose nyaka develop systems nikech kata wacho ni yes Kimski to wacho ni is outdated, wadwaro better kata magi okti wadwaro better, wadwaro improve nikech be wang'eyo ni we are in the age of technology, we are all looking forward to that, but the use of technology nego bedni temo reduce nwa cost kapo ni wanya yudo system locally kata wanya yudo system ma wan gi goge trust niyo to pesa ok dhi mang'eny kama koro wang'e ni budget ma kata guchiwo projections gi ang'o ma utimo to make sure ni podi at the same time procurement utimo malongo to the core business mar IEBC remain the core business. Okunya kao pesa ni koro transport kiango to the core business ballot papers podwa yudo ka this proliferate nikech core business mar IEBC nyaka wang'e ni chung mar IEBC nek bene timo ang'o gima timore Sharon gimo nego